giwacho. Erokamano ahinya. Chris Owalla winjo na pachi kotendo gimano. Aparano gima husband wacho non kare, gima husband nyaka oler matut kaka an accountant. The provision of a contingency budgeting nowadays okay gima advisable. Because contingency no nyaka bed what are you trying to nyaka bed specification more. Koro any ango moro ma ji osebedo ka chiemogo i contingency ka iketo pesa moro koro iwacho ndong ne ni contingency. Koro you have discretion kaka idwa tiyo kode. Ma nowadays aparno okobedo encouraged ahinya. Koro in a way ma chiemo. An adwa wacho budget ni duto. Pesa must be spent, but pesa ma dhi spend ni en okalo alama nikech gibe gineno kaka jo Kenya kwelo, gineno kaka migepe moko kwelo, koro gineno gik sirkal. Gimon kama jo sirkal wacho no sirkal to kadhi duka nyiewo, kadwa di procure ng'ato an ka Chris Owalla no print na document. Abo dhi negotiate kode, tabro chule kata mana gimichula le 15 no, abro chule kata siling 3,000. To gimoron ka nen gir sirkal, ay gitimo gimiluongo no padding, gitimo budget to kang'en ng'ane ma di supply to ng'ane no ko supply tabe adhi yude toke kucha. Koro kada joma ichulogi, kada joma be recruited gi, mane gima timore, kata mana kos maneno mang'eny gidhi ni individuals ma duogo kawo ng'ich chien. Koro the problem we face kata mana National Dialogue Conference budget ni en giluongo budget corruption. To gima adwa wacho no osiepa ma husband no wacho maber no audit itimo ka gisotimo election mar ISPAC, but ang matimo monowa also timo audit mar ABC ma azimio kata ka gin gima kosa yes to gisebedo ka gidemand no audit ni system ni be otim. But wang'eyo very well no so kata kwa wacho ne jogo yombo to kako kontie to onge dongruok matimore. Waneno kaka ji Kenya lose economy wa lose mang'eny. Koro ka ntie way ma pod ji nyalo wuoyo au kan ne makosa, but gima nyakwa ranga eno nyakwa strengthen our electoral laws, nyakwa build confidence in those institutions so that gima wuok nyakwa trust. But gigi chakre also at party levels, party nominations. We build, we trust the party nominations, we reduce koko. Koro kwa chupo that level mar general election. For edo kakoro ji so build trust and confidence in the process. But ka process ni podi at lower level ukelo koko. To budo kelo koko nyaka chien. But we okwadwa situation morono. The reality is no Kenyan election. Onge election mapokwa di endara as your Kenyan. System mar election. Kata kama the winner take it all ni. Kata if we didn't have devolution today, pinje maluonya na doko adi sandre zaidi. Kichkiwinjo keja look kerwacho ni serikali ni ma shareholder. Ko kina shareholder to gimi yude onge. Koro such like talks miyo jo Kenya wacho no oyo karawadhi adhi ndara nikech jogi sowewa. Koro miyo ka ndara ai ndara no bede kidhi yudo ka jo olalo ngima gi mang'eny. Police no show government no nyiso jo Kenya ni jogi gin jo sikgi. Koro ginego gi mang'eny zaidi. An gi kilego miyo ji bedo gi resolve moro against sirkal. Koro kata gima beyo nyakwa advise government kata whichever government wants the power. Kik gi treat oganda moro the way they treated jo Kisumo kata jo Luo ka gidhi ng'anyo. Ng'anyo ni chik ka atie kata kidwa kwe to kwe ginego ji irumbi mane ginege jo Kisumo no. To ka waduogi wacho audit and tax nyaka bed in a way momiyo ji yudo need bedo confidence gimiyo gichulo suru. Jopiny wa ywak kata kidhi chako M-Pesa matin kata mana Kisumo ka okinyal chake nikech ki ng'ama wa school kawuono to yudo capital matin okinyal chako ohala nikech taxation man kanyo miyo handino podho. Koro kada ng'ato dwa chako mana cyber matin to yudo ka jo county government osuru keto tweta. Koro nyakwa rangi kaka wanyalo introduce tax holiday ijo ma wuok piny kaka yarowere mondo ka gichako business to business gino ok tho in the first
Erokamano ahinya Chris Owalla. Aneno ka san nyalo ng'adowa matin. Erokamano ahinya kendo mos ahinya kuom ng'adi. Ang'e ni nitiere mathoth. Anyalo mana luongo kendo kinde machielo mar mondo mi walose. Nikech bende pok walose